Ka giwacho ni wuok mar Raila Odinga biro miyo ODM podho ponono noyudo kom mar AUC ni. Wachno iyie go Mago koso? to mana paro. Ing'e ni dhano nyaka bed gi paro. Mi paro mopogore opogore ji ok nyal paro kanyachiel. To an kaka ang'eyo ma ok naparo to ni ODM en institution ma wasegere higni mang'eny. Kuom e Kenya ka onge party mose survive ma rom gi ODM nyaka ne multi party chakre. Emomiyo over the years ODM ogero grassroots mage modhi nyaka e polling station. Wanie every polling station e Kenya ka. Onge kama waonge. Koro miyo ODM nigi bade mang'eny. Bedene mang'eny mokwakre, momakre, modhogre kendo odhogo Kenya mangima. Koro miyo yieche ayiecha nikech jakom odhi Addis Ababa ni koro ODM dhi podho ok en gima yot kaka jok moko dipare kamano. Ok onyal bet kamano. ODM ok nyal podho. Jakom dhi adhiya e tich to mana Addis Ababa ka ma en mana seche 2 kiwuok Nairobi ka kendo wang'eyo ni jakom ok odhi entie. En ni kata koonge ng'ato oritne tijeno matin ndalo ma oonge cha to advice duto to pod ochiwo achiwa ni party. Onge gima osende chiwo advice ni party to bende.